100% transition ma government chiwo. Buti adier. Anyalo wacho ni chakre ne chikni bedie ok wasedhi marach ahinya. At least kirango before ne bedi kod chik ma free and compulsory basic education. Ng'eny nyithindo manene ni school sani ni school. But kwarango igini mosekalo nitie haka koro kendo wachako wadok chien. Mangiso nu implementation ma chikno ok osedhi maber. Mangiso nyaka kendo wadok chien warangi momiyo nyithindo ng'eny nyithindo waketo gi mondo gidonji school kata mana from primary to secondary, but ng'eny ok chopi form 4. Mangiso nitie challenges moko manitie kinde sama kisedonji school ka to ok ginyal yudo ratichgi. Nwach ng'eny jonyuol seche moko ok ni kod elrock, koro ka nyathi osiki riemba to beno neno ka oonge kod gine pesa manyalo keto nyathi school. Tiyudo ka koro nyithindo seche moko gibogo ki school ka to kendo gidonji amal. Juma nyithindo mani tiena moko bende biro Nairobi ka dwaro kibarua to ng'eny gi we school hamano. Koro nitie challenges ma omiyo ok onya bedo kod 100% transition. Madwaro mondo collaboration obedie kind jonyuol kod sirikal kod boards make school mondo wane nyithindo ka gisedonji school to gibed retained in school. But nitie challenges moko biro bo discuss. Maureen, amba do penji mapenjo the same question mapenji. Bi paro ni 100% ni transition buti yo adier. Ingeni 100